But before we start, I would like to make a request that if you haven't already, please consider subscribing to the channel. Just click on YouTube. Where is that? There you go. So click on our join button, and on the join button you can choose the level where you want to join. You see here we have bronze, which is $1.99 a month. We have silver, which is $4.99 a month. We have gold, which is $9.99 a month. And now we have platinum, which is $24.99 a month. Now remember, you can always unsubscribe, or you can always cancel any time that you want to. But this will go a long way in supporting the channel to just come up with ideas and to develop content for the children. So today we are going to talk about lesson 5 through lesson 10. I'm hoping to get through lesson 10. We shall see what happens. And in this lesson, in this series, these are simple conversations that happen every day. And I want to just go through the conversation with you so that you can see what happens. So this lesson is entitled, I'm hungry, Kech Kaya. Kech Kaya. So in the beginning you say, hi Daudi, how are you? Oyawore Daudi. David is Daudi, okay? Idhi nade. So this should be hi David. Oyawore Daudi. Idhi nade. Then David says, fine, how are you doing? He says, Adhi maber. In to idhi nade. That's what David is asking. Into idhi nade. And what does the person say? Okay. So okay would be maber. Maber. So what do you want to do? Idwa timo ango. Idwa timo ango. Idwa timo ango. And what does David say? I'm hungry. I'd like to eat something. Kech kaya. Adwa chamo gimoro. Kech kaya. Adwa chamo gimoro. Where would you want to go? Idwa dhi chame kanye. Where would you like to go? So this idwa dhi chame kanye is I don't know the English word, but we are trying to connect to the question that has been asked, because he said, where would you want to go? This where would you want to go is not like where would you want to go to, but it's where would you like to go and eat the something. So it's just been shortened because English assumes that you already had the conversation at hand. So where do you want to go? Idwa dhi chame kanye. Idwa dhi chame kanye. Adwa dhi chame e magawa mar joluo. I'd like to go to a Luo restaurant. Adwa dhi chame e magawa mar joluo. So what kind of foods, Luo foods, do you like? Ihero kido mage mag chiemb joluo. Ihero kido mage mag chiemb joluo. Okay? And you'd say, I like rice. Do you like rice? Ahero michele. In bende ihero michele? Ahero michele. In bende ihero michele? No, I don't like, but I like fish. Oyo. Ok ahero. To ahero rech. Oyo. Ok ahero. To ahero rech. Okay? And that is the end of lesson 5.
So let me quickly go through it again. It says, Kech Kaya Chako. Oyaore Daudi. Idhi nade. Adhi maber. Into idhi nade. Maber. Idwa timo ang'o. Then they would say, Kech kaya. Adwa chamo gimoro. Idwa dhi chame kanye. Idwa dhi chame kanye. Adwa dhi chame e magawa mar Joluo. Adwa dhi chame e magawa mar Joluo. Ihero kido mage mag chiemb Joluo. Ihero kido mage mag chiemb Joluo. Ahero michele. In bende ihero michele? Ahero michele. In bende ihero michele? Ooyo, ok ahero. To ahero rech. So that is it in lesson 5. So let's go on to lesson 6, which says, do you want something to drink? Be de igomb gimoro ma imadho. Do you want something to drink? So let's start. Be de igomb gimoro ma imadho. So that's the title of lesson 6. And what does this lesson say? It says, Brenda, would you like something to eat? Brenda, de igomb gima ichamo. Brenda, de igomb gima ichamo. And Brenda says, Oyo, ayieng. Oyo, ayieng. So Brenda says, I'm full. And what does he say? He says, Be de igomb gima imadho. Be de igomb gima imadho. And what does Brenda say? She says, de aher kahawa. De aher kahawa. So I'd like some coffee. De aher kahawa. Okay? And then they say, sorry, I don't have coffee. Atimo mos. Aonge kod kahawa. Atimo mos. Aonge kod kahawa. And what does Brenda say? She says, Onge rach. Abiro kao okombe mar pi. Onge rach. Abiro kao okombe mar pi. Hey, hey, fans TV. Yay. Says favorite channel. Thank you, thank you, thank you, thank you. That's amazing. Onge rach. Abiro kao okombe mar pi. And then says a small glass or a big one. Okombe matin koso okombe maduong. Okombe matin koso okombe maduong. And she says, Matin ka iye. So small please. Matin ka iye. Then wachoni. Here you are would be Eroa. Eroa. Then she would say Erokamano. Okay?
She say erokamano. Arwako. You're welcome. And that is the end. Good. So let me just go through lesson 6 again so that we shall see what's going on in lesson 6. So in this lesson we are saying, hey Edward, thank you. Be de igomb gimoro ma imadho. So do you want something to drink? Be de igomb gimoro ma imadho. Brenda, de igomb gima ichamo. Oyo, ayieng. Be de igomb gima imadho. De aher kahawa. Atimo mos. Aonge kod kahawa. Onge rach. Abiro kao okombe mar pi. Okombe matin koso okombe maduong'? Matin ka iyie. Erowa. Erokamano. Arwaki. Giko. Amoro nyabwarikora. Pamoja. Thank you so much. You're always supporting me. Thank you so much. Then we move on to lesson 7. And lesson 7 is entitled, That's Too Late. Mano oleo ahinya. Amoro nyabwarikora. Hey, if you like the channel on YouTube, on Facebook, it has to appear on my screen. And the only thing is on YouTube. I'm working on the YouTube one so that it also appears in the screen. Chakruok. So, mano olewo. Now what? This autocorrect. Mano olewo ahinya. Mano olewo ahinya. Now let's start with this. That's too late. It says, Maria, would you like to get something to eat with me? Mary. Be de iher chiemo koda. Onge rach. Kar ang'o. Be de iher chiemo koda. Onge rach. Kar ang'o. So she says, no problem. When? Then she says, at 10 o'clock. Look at my spelling of o'clock. Sa ang'wen. Sa ang'wen. Ang'wen okinyi. Ang'wen okinyi. Okay? And what does Mary say? Oyo. Otieno. Oyo. Otieno. Then he says, mos. Mano oleo ahinya. Anindoga sa ang'wen. Anindoga sa ang'wen. Otieno. Anindoga sa ang'wen otieno. Kara sa abiriyo gi nus. Ineno nade? Kara sa abiriyo gi nus ineno nade? Mano chon ahinya. Mano chon ahinya. Pod abiro bet e tich. Sechego. Mano chon ahinya.
pod abiro bet e tich seche go. Then he says, how about 5 p.m.? To sa apar gi achiel odhiambo ineno nade? Mano onge rach. Mano onge rach. Okay? Oriti. Kare. Aneni sechego. Kamano. Oriti. Kamano. Oriti. So that is it. And let me just go through it again. That is lesson 7. That's too late. It says, mano oleo ahinya. Mano oleo ahinya. Chakruok. Mary, bede iher chiemo koda. Onge rach. Karango. Onge rach. Karango. Sa ang'wen. Ang'wen okinyi. Sa ang'wen. Ang'wen okinyi. Kara sa abirio. Hey, did I pass something? Oyo otieno. Sorry. Oyo otieno. Mos. Mano oleo ahinya. Anindo ga sa ang'wen otieno. Mos. Mano oleo ahinya. Anindo ga sa ang'wen otieno. Kara sa abirio gi nus ineno nade? Mano chon ahinya. Pod abiro bet e tich seche go. Mano chon ahinya. Pod abiro bet e tich seche go. To sa apar gi achiel odhiambo ineno nade? Mano onge rach. To sa apar gi achiel odhiambo ineno nade? Mano onge rach. Kare, aneni sechego. Kamano, oriti. Kamano, oriti. Good. So that is lesson 7. Let's look at lesson... Hey, this thing is going so fast. Let's look at lesson 8. Choosing a time to meet. Yiero sa mar romo. Chakruok. Now this, it's intentional that I did not edit these things before so that you can see when I'm typing, it can make sense when you see the words, okay? It's very intentional that I did this. So chakruok. Yiero sa mar romo. Jen, would you like to have dinner with me? Jen, be de iher chamo chiemb odhiambo koda. Jen, bende de iher chamo chiemb odhiambo koda? Mano nyalo bet mano nyalo bet maber. Idwa dhi kar ang'o? Mano nyalo bet maber. Idwa dhi kar ang'o? It keeps changing it to idea. Idwa dhi kar ang'o? Be kawuono ber? Be kawuono ber? Oyo. Ok anyal dhi kawuono. Oyo. Ok anyal dhi kawuono.
To kiny otieno mano ber sa adi? To kiny otieno mano ber sa adi? Oh, Kevin Moriasi, how are you? He says, take us slow in order to get that language. All right, I'll take it slow, Kevin. Thank you for your comment. Mano ber sa adi? Then she says, it's 9 p.m., all right? Be sa adek otieno ber. Be sa adek otieno ber. Then she says, aparo ni seche go olewo ahinya. Okay. Nang Abo, thank you for liking the stream. As usual, thank you so much for always supporting the channel. Aparo ni seche go olewo ahinya. To sa apar gi ariyo odhiambo. To sa apar gi ariyo odhiambo. Then they will say, hey, mano ber. Diher dhi kanye? Hey, mano ber. Diher dhi kanye? And she will say, magawa mar joluo man endara mar auchiel. Magawa mar joluo man endara mar auchiel. Then the other one says, ok ahero magawa no. Ok adwa dhi kuro. Or kuno. Ok ahero magawa no. Ok adwa dhi kuno. And I'll say, to magawa mar jo-Kikuyu man e bathe cha ineno nade? To magawa mar jo-Kikuyu man e bathe cha ineno nade? Ber, ahero kanyo. Ber, ahero kanyo. Okay, I like that place. Then he says, oh, that's it. So let me go back and go slowly because of Kevin's complaint. Two first. So lesson 8, choosing a time to meet. Yiero sa mar romo, sorry. Chakruok. Jen, be de iher chamo chiemb odhiambo koda? Let me repeat. Jane, be de iher chamo chiemb odhiambo koda? A. Mano nyalo bet maber. Idwa dhi kar ang'o? A. Mano nyalo bet maber. Idwa dhi kar ang'o? Be kawuono ber? Be kawuono ber? Oyo. Ok anyal dhi kawuono. Oyo. Ok anyal dhi kawuono. To kiny otieno? To kiny otieno? Mano ber sa adi? Mano ber sa adi?
Sa adek otieno ber. Sa adek otieno ber. Aparo ni seche go olewo ahinya. Aparo ni seche go olewo ahinya. To sa 12 odhiambo. To sa 12 odhiambo. Mano ber. Diher dhi kanye? Mano ber. Diher dhi kanye? Magawa mar joluo man e ndara mar 6. Magawa mar joluo man e ndara mar 6. Ok ahero magawa no. Ok adwa dhi kuno. Ok ahero magawa no. Ok adwa dhi kuno. To magawa mar jo-Kikuyu man e bathe cha ineno nade? To magawa mar jo-Kikuyu man e bathe cha ineno nade? Ber. Ahero kanyo. Ber. Ahero kanyo. And that's it. So this is lesson number 9. I don't know, I said lesson number 5 through 10. And we are already on 30 minutes. So this would be the last lesson. And then we shall be able to see each other again. So lesson number 9, where do you want to go? Diher dhi kanye? Diher dhi kanye? Chakruok. Diher dhi kanye? Where is it now? I lost it. Hello, Mark. Nade Mariko? Nade Mariko? Ber. Ipange nade kawuono? Although, let me put the correct thing. Ichane. Ichane nade kawuono? Pod aonge kod adiera. Pod aonge kod adiera. Ichane nade kawuono? Pod aonge kod adiera. I still am not sure. I don't have the truth. I don't have anything. Be de iher chamo chiemb sa 6 koda? Be de iher chamo chiemb sa 6 koda? Kar ang'o? Kar ang'o? Be sa 5:30 ber? Be sa 5:30 ber? Mos. Ok awinjo. Be inyalo nuoyo gima iwacho kendo? Mos, ok awinjo. Be inyalo nuoyo gima iwacho kendo?
Awacho ni saa 5:30 okinyi. Awacho ni saa 5:30 okinyi. Oh, seche go yudo ka adich. Be wanyalo dhi bang'e matin? Seche go yudo ka adich. Be wanyalo dhi bang'e matin? Oh, how do you say oh? To saa 6:30 obet kodi nade? To saa 6:30 obet kodi nade? Mano kare. Kanye? Mano kare. Kanye? And he says, how about magawa mar Bill mar rech mag nam ineno nade? Magawa mar Bill mar rech mag nam ineno nade? Oh, mano ni kanye? Oh, mano ni kanye? En endara mar 7. Kare. Abiro romo kodi kanyo. Kare. Abiro romo kodi kanyo. Boom. Now, this is the lesson 9. This is the last lesson of the day. Say, where do you want to go? Diher dhi kanye. Chakruok. Nade mariko. Ber. Ichane nade kawuono. Pod aonge kod adiera. Be de iher chamo chiemb saa 6 koda? Be de iher chamo chiemb saa 6 koda? Karang'o? Be saa 5:30 ber? Be saa 5:30 ber? Mos, ok awinjo. Be inyalo nuoyo gima iwacho kendo? Be inyalo nuoyo gima iwacho kendo? Awacho ni saa 5:30 okinyi. Awacho ni saa 5:30 okinyi. Oh, seche go yudo ka adich. Be wanyalo dhi bang'e matin? Oh, seche go yudo ka adich. Be wanyalo dhi bang'e matin? To saa 6:30 obet kodi nade? To saa 6:30 obet kodi nade? Mano kare. Kanye? Mano kare. Kanye? Magawa mar Bill mar rech mag nam ineno nade?
Magawa mar bil mar rech mag nam. Ineno nade? Oh, mano ni kanye? Oh, mano ni kanye? En endara mar abirio. En endara mar abirio. Kara abiro romo kodi kanyo. Kara abiro romo kodi kanyo. All right, so that is it. That is it for today. And next time we'll go into ordering food. That is lesson 10. And what I'll do also is I'm going to do a short version of what I've just done and post it online so that maybe you can just share with your friend who doesn't want to take their time to watch 30 minutes of content, but still that will help you. Now, before we go, I would like you to please consider subscribing to the channel. Just look for Luo English Dictionary, click on subscribe, or you can also consider joining the channel. Now, joining means that you will be giving us some little donation every month, as little as $1.99. That is about 200 Kenya shillings. If you want to support the channel in any way or form, please consider joining the channel by clicking on any of the either bronze, silver, gold, or platinum. Now, if you join the channel, then when you make a comment, your name should have these badges next to it. The loyalty badges will be next to your name, so people know that you're a member of the channel, and also it will appear on the top of my chat box. So I hope that helps you, and this helps us to just develop this content for the Luos so that children coming before us, after us, will be able to speak Luo friendly. So at this time, I just want to thank you guys for being there with me. Those who liked it in Facebook, Nang abo erokamano ainya, Amoro Nyabuarikora, asante sanas, May Tu Mint. Hey, this is a difficult name. May Tu Milt. Thank you so much. Then I have Gerald M. Smart. Thank you so much. Kevin Moriasi, asante sana. Edward Amoni, and thank you so much, Edward, for always supporting us. Margaret Kalori, asante sana. Margaret Kalori, thank you so very much. And anyone else, now if you're on Facebook, if you're on YouTube, you can always type your name, and just so that we appreciate that you're following with us. And that is it for the day. Unless there's a question, you can always ask and come back for more. If I get some time, I will do some more live sessions. As soon as I get any time, I will do live sessions. So keep checking. Just turn on your notifications so that when you're live, you always know that we are live. Asanteni sana. Mungu awabariki. Thank you and God bless you.